Obila omanore kod gige lweny ne omanore kod oko kar jot ma jatend piny e boma ma Nairobi. Ingane oketi apeyni duto madhi e State House kendo geche ne ichiko mondo oluw apeyni mamoko ka joma niyienegi kadho ne duoko penjo modhuro kapok oyienegi. Jael Lieta nigi mathoth. Odiochieng' ma kawuono jong'anyo ne geto mar donje kar jot mar jatend piny e kampen magidendo ni Occupy State House. Kuom mano, arita ne oridi mokalo e apeyni duto manyalo tero ng'ato kanyo. Chakre saa 12 okinyi, obila nosemako kuondegi mag jiwo arita kendo dino apeyni ka girido arita ne kar jotno. Wuothe nyamburko madhi e chuny boma kowuok Lavington kod Kileleshwa ne igayo e apaya ma Dennis Pritt, gino manokelo ng'ikruok mar wuoth. Jogo mane tiyo gi apaya ma Riverside kod Arboretum ema noyudo ng'ikruok mathoth kane gayogi e apaya maduong' ma Uhuru Highway. Apaya ma Processional to ne odin chutho ne jopiny. Obila noketo hinga kendo riembo japiny mawuotho kata maniga piko mane temo tiyo gi apaya no. Kamano bende, donje apaya ma State House koka apaya ma Jakaya Kikwete bende ne odin. I wasn't intending to go today because I heard that it's a bit dangerous right now because of the way protesters have been getting shot and everything. So today we're protesting from home. Yeah. Ne en arita ma ored kendo okas marito kar jot mar jatend piny odiochieng' ma kawuono ka apisa magarita otimo duto mar neno ni onge ng'ama ong'weyo chal mar State House kawuono. Jael Lieta, Ramogi TV.